Mbalariany ema pacho kae kochakore chieng' tich adek mano mar jumani gi buogo mar chako bago ng'anyo margi kaluwore ni sirikal pok owinjo moko kuom ywak ma gintiere godo. Mago duto abobedo ka lidhoni e gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Gazet mar The Standard aneno ka oketo picha mano mar ogai mar obila e yor kojolo mano Gilbert Masengeli. Wang'e ni chieng' tich abich juma mokalo doho ne ng'ado ne twech mano mar dweche moko e jela kaluwore ni ne obuono chik mar doho mar chope doho kacha gino mano yude kod ketho mar contempt of court. Aneno ka gazet The Standard koro ndike ka ni dilemma of having conflict for police boss. Wang'e ni nyaka sani koro en jal mano chiwne ndala beriyo mar mondo mi ochiwre kende mar mondo mi otwe kata kama ni bobed ka ikawne kum mager. Penjo en ni bende obobedo ko serve sentence mare kaluwore kod ng'eto mar doho kosang'o mabiro bedo katimore. Mago duto nyakwara Mugia Jwangi biro bedo ka iwinjo e nonro mar gazet kango chopo kanyo sa 12:30 nyaka sa 1 mar okinyi. Sa 1 mar okinyi ing'eyo ni chieng' wuok tich ka chieng' wuok tich iyudo nonro mag weche tuke kama bang'e tibiro bedo ka iyudo chenro mar kaka wanene kod VOJ. E twak e chenro mar mbaka romo kinyi ma kawuono abobedo ka goyo mbaka kotudore kod yore mopogore opogore mag jiwo rowere pacho kae. Wang'e ni juma mokalo e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto odhi mano e gwengego mag Korogocho mano bore Nairobi kae ne owacho ni nitiere rowere moko mibobed ka indike tich mondo okony e keto ler e aora ma Nairobi bore Nairobi. Ka rowere nyalo tiyo kod thuolo makamago yo machalo nade mar mondo mi gidongre kaka gin rowere. To kopogore kod mano tich mano mar kazi mtaani bende jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni biro bedo ka duoge pacho kae. Rowere oti kod thuolo gi yo machalo nade mar mondo mi gidongre kendo giyud gigo ma ginyalo timo makelo negi yuto mapile kapile. Mane mbaka mabobedo ka goyo e chenro mar mbako romo okinyi makawuono. Michako tudri koda kochakore sani namba mar ote machuok 236000 mbui mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV, YouTube kachiel kod Citizen Digital beni nyalo yudo wa achiel kachiel okinyi makawuono. Kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Machiegni kendo magie thuond weche maomiyo pek. Tupunguze mambo ya 2027. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027 na Mungu akiamua mambo ingine utadu. Nitie MCS moko mano the against kaka nina pango to MCS ni kuduogo. They complained about the presence of brokers, the presence of people. More to my DCC, let them not be used like tissue paper with our leaders. Nyakora Mugia Jwangi machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono. Jatend piny Kenya William Ruto okwayo jalupne Rigathi Gachagua mondo were gi weche mag siasa to kar mano oriwre kode e tiyo ne jopiny kendo chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde campaigns. Jatend piny owacho magi e kinde limbe mare manotimo e kaunti ma Nyeri odiochieng' manyoro. Limbe mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne rem chopo kendo kom manoketne nodong' nono. Nyasi mar chako yanga diocese maduong' mar kanisa mar AIPCA mama sawa mar piny Kenya mana obagi skund primar Mangangarithi e kaunti ma Nyeri no winjo kel kanyakla jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne. Kata kamano mano ne okotimore kaka mano okete ngene Gachagua e jatend piny Kenya William Ruto ne odong' nono manyasi no orumo.
Mabiro ndalo ariyo kende bang' josiasa modok ne Gachagua seyo jatend piny Kenya William Ruto kuom pogo jotelo maya e luora mar God Kenya. E kinde mane nyasi no dhi mbele, Gachagua noriko ni nyasi machielo mar yango higni 100 e kanisa jokopere Mabaricho e kaunti ma Kirinyaga mokiyo gi kaunti ma Nyeri kama ne jatend piny ntiere. Kata obedo ni weche mag siasa ne tem nyon piny nyasi no ma Nyeri, jatend piny no nenore ka gima siemo wang' Rigathi kuom dhi mbele gi rombe mag siasa e gwenge opogore kakoro odwaro mondo mi odogi apisi otine jopiny. Tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Lakini sasa tuko na miaka mitatu. Hii miaka mitatu haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine. Jatend kweth mathoth od bura Kimani Ichung'wa manoyore nyasi no kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo riempie tich jalupne kowacho ni Gachagua tich osetamo kendo oduoko chien ondamo ma igoyo gi tend Kenya Kwanza. You have been christened as a cunning hare ambaye ameuliza mwenzake waende wakachape mabibi zao na sisi wengine tukaitwa hyenas. Unajua wengine tumeitwa barking dogs and you're the dog owner. But I want to tell you, Excellency, take heart. Let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027, na Mungu akiamua mambo ingine utadu. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do. As the governor of the county of this Nyeri, mahali ulituacha hapo ndipo bado tulipo. You are in our hearts, like we have always said. Tich abich mokadho, josiasa moyiengore korka Gachagua nonenore ka gima siemo jatend piny Kenya William Ruto kendo ose kuom kelo pogruok e alwora mar God Kenya. Pogruok ma jatend piny gi jalupne osebedo kanenore ayanga, ahinya to bang' jatend piny yiero jotend migepe manyien. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okoni jotelo duto manoyier owinjo mithuolo mar tiyo tich mane omigi kod ka onyiso ji ma ochuoko liet mag siasa e alwora mar Masawa ma pachoka ni yiero podi ni mabor ma ok owinjo gi sik wigi e weche mag siasa. Kosingo mar neno ni oganda mawuok Masawa oyudo ber mawuok e sirikal, Gachagua manenore kama soko wang' jotelo mawuok Masawa mosebedo ka kwedo chenro mage okoni gwenge moko sani okwe to alwora mar God Kenya ema yiengni kod siasa makinde ka kinde. Hii ni wakati ya kazi. As far as I know, uchaguzi uliisha. Ama iko uchaguzi? The next election is 2027. Nyinyi watu ya Baricho mlinipatia kura tukiwa na rais. Vile governor amesema kila mtu afanye kazi yake. Rais apewe nafasi afanye kazi yake. Deputy President apewe nafasi afanye kazi yake. Governor afanye kazi yake. Senator afanye kazi yake. MPs wafanye kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake. Wakati ukifika watu watarudi kwa raia. Na tupunguze siasa mingi ile imekuja hapa kwetu kwa mlima. Nikiangalia maeneo mengine yote hakuna shida, kumenyamaza. Mambo yote iko hapa kwetu. Bang' jatend piny William Ruto chamo muma higni ariyo mokalo, lwasi mar siasa osebedo ka lokore. Lwasi mar siasa ne omiyo ng'anyo mapek onyuolo twak mar NADCO, kata kamano twak ne ok onyuolo lemo malong'o, kata kamano gikone lokruok oneno e kit siasa ma jatend Kenya William Ruto kod jalupne goyo sani motelo ne yiero manyiena. Walter Nyambaga miyowa mathoth e wi chal mar siasa e higni ariyo nyaka ne Ruto kaw apis. I
William Samoei Ruto. Tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2022 lap ma Kasarani, jatend piny William Ruto ne ong'awo lwete kendo chamo muma mar apisi kaka jatend piny mar Kenya mar 5. Bang' Ruto ne chamo muma kamano, tich ne ochakore koyiero jotend migepe monywando, jok mane osire, josiasa kod jok mane kod riekni mag tayo weche mag sirikal mondo ne obed jal man kod mbi kendo lwete ne ni kamoro amora. Ruto ne ochako bedo machiegni kod jo od bura mage to kod mag duond buche mamoko. Bende ne okeyo negi opea mocho donji otar mare. Od bura ne nenore ka gima tiyo kaluwore kod dwache owuon. Kweth magazini Miola mmoja kotelne kod ogai mar Raila Odinga ne ogolo twak malero ni ok giyango William Ruto kaka jatend piny Kenya ka gidwa ni mondo yaw mbui mar duoko mar ombulu mar IBC miluongo ni Sava. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. Chakruok mare, jatend piny William Ruto ne oseazimio ka osingo ni ok ginyal riwore e sirikande. Sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana. My friends, sahau mambo ya handshake. Jodolo, jokendera tero mag oganda, jo ala kod josiasa ne oneno ka inego oganda kendo arita kwe ne ok bere kinde mag ng'anyo. Jatend piny to kod kweth magazini ne osundi mondo obed piny kod twak kokale od bura kendo put mochuogi ne otisi ni Nadco. E thuolono bende ripot ne oyango ni jatend piny William Ruto ne oromo kod jatend Azimio Raila Odinga ka itayogi kod mane en jatend piny Nigeria Olusegun Obasanjo. Ma ne en okang' mokwongo ma Ruto ne yie nywando kweth mag Raila Odinga e sirikal mare. Kata kamano, ripod Nadco ne ok onenore ka gima ne onyuolo lemo. Ahinya to motegno ni mar kata duol mar IBC nyaka sani pod kuome omokerot kendo pod onge nyalo mar bago yiero madundo e kombe mayande odong' nono. Not allow you to form a Ruto Electoral Commission. E kit siasa mar Ruto bende ne oloki kokale ng'anyo mar rawere mane otisore ni Gen Z mane ng'ure wi wach paro mar chik mar omenda 2024. Ruto ne otiyo gi mbi mare lego jo od bura ma Kenya Kwanza kendo puodho parono. Makmana ne mirima mar rawerego ne okelo rwakruok ma gikone to ne obolo parono piny kendo ng'wonyo iwe. Ibed ni ng'anyogi ema ne oloko kit siasa mar William Ruto chuth. Ng'anyo mar kijendegi gi Gen Z gi okelo gimiluongo ni ka in ja siasa to i promise jopiny gimoro to nyaka ibed gi gimiluongo accountability, nyaka ibed accountable. Lokruok mokelo en ni ibed jatelo machalo nade, ibed jatelo man gi pesa, man gi mbi machalo nade. Jopiny kok itiyo negi e yo maber to ginyalo chung' mondo gi defend rights gi. Ma it is on record ka party leader mara odhi mo kaw responsibility mo accept ni nyao nitie e administration mara ta yie winjou ayie bet kodu piny. Maendi is a commendable step nikech ruodhi mang'eny osewang'o pinje nikech wich teko. William Ruto debed ruoth ma wiye tek ma ok tur. Samoro Kenya ma wan go ma kwe ma wan godo ni de onge. Ng'anyo mar rowerego ne odonjo nyaka e gwenge ma Hoho mar Okak kama Ruto ne nie kod mbi ma oloko kaka siasa mare osebedo nyaka ne okaw telo higni 2 mosekalo. Siasa lokore. Gima timore kawuono ok en the same thing manyalo bedo kiny. Sani nyalo neno Gen Zs gi ni maybe by 2022 Migosi Ruto ne paro ni gin jok ma samoro inyalo wuonda kama to ne gichung' matek. Koro mano puonjowa niya siasa ni ochenj. Mondo Ruto ne res lwasi mar siasa ne ochako manyo gai mar Azimio Raila Odinga kendo mbaka ne otwere kaka inyal rese ma ok othule oko e tende kendo Ruto ne oriembo jotend migepe mage duto e apisi. I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya. Bang' twak matut kod Odinga, jatend piny ne oloso sirikal machielo monywando jotend migepe nyaka mago mag jokanyo mag ODM. Ataro mar paro mathoth mag joge. I have now forwarded the name of John Mbadi Ng'ong'o to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. Okang' makama ne ok omoro ji mathoth maneni kod chung' motegno
e sirikand Kenya Kwanza. Nimeweka mitego kila kona, kila bahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Jasiasa Maria Kichalo Janam. Kamano bende Janam bende ng'eyo ni to yamo ringo nade. To igogo gi pisadi. To ben samu winjore kaluwore kaka yamo ringo. Ang' neno kaka Mount Kenya ne okawo wechege mare mar sirikande monywando ji duto. Ruto ne otiyo kod oledhi mar siasa mane opuko yombo godo gila kendo chako limbe mare Nyanza, dho wadh Nam Chumbi kendo yudo rwak makende. Siasa, politics, leadership and administration. Gini ochalo an art of war. One, people should learn to read the lips of their principles. Okang' mar ywayo moko kuom jotelo makwedo sirikal mondo omi odonji e okapu mare. Dibed ni Ruto ne manyo yore mag thiro godo jogo mane kete tesre. Wanyalo wacho ni en survival tactic, but at the same time en gima nochune ni nyaka otim, ni nyaka okel jite mondo ket sirikande ni kik obed sirikal miluongo ni shareholders government. Nikech king'iyo kama ne Gen Z osechopo gi demands mane gin go e sirikal, nochopo kama koro kata mana sirikal ni nyalo gwetho. E kuom igni mabiro, lwasi mar siasa dhi lokore machalo nade e tend William Ruto. But watching the voice of the people is the voice of God. En telo ma winjo wach jopiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e bwo chenro mar uchaguzi platform dwaro ni rum mapiyo chenro mar yiero commissioners manyien mag duol matayo yiero IEBC. Giwacho ni deko mar chenro no oserocho tije duol no kendo jopiny be okoyudo ratiro ma winjore koriwo koda ka yiero ma adundo. Bende giywak e wi digni mar chenro mar chiwo boke ma ochuno ne jo Kenya kaka opande kod mamoko. Giloso odiochieng' manyoro maneno odiochieng' hingo demokrasia. Some of the critical functions that have been affected include the following. 1. Pending by-elections. We members of Uchaguzi note with concern that a number of electoral units have remained unrepresented for a period now because of the absence of members of County Assembly Ward and National Assembly. Over 5,000 Kenyans apply for replacement of lost or defaced ID cards every day. The intended Maisha cards have a 10-year validity period, which is a major shift from the previous generation of ID cards, which had no expiry date. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula okoni ting ma okwongo magin go bang jod bura wuok e yweyo en ng'iyo kaka idhi chuog duol manyien mar yiero kaachiel kod kiew IEBC ka okwayo gai mar doho Martha Koome mondo ne ni buche ma ochwal e doho e wi chuogo IEBC otiek mapiyo. Koloso e kanisa Jokopere ma Chebukwa ma yudore kata kar chung od bura ma Kabuchai, Wetangula okoni buche mathoth mochwal e doho osebedo hinga ne chuogo IEBC kendo ywayo chenro mag yiero ma winjore obede itimo e moko kuom kuonde chung ute bura ma kombegi ne odong' nono. Wetangula bende oyango ni osiro paro mar keto e agulu achiel omenda masiro somo mong'ere kaka basari. The country has gone without IEBC for a long time, and I take this opportunity to encourage those who have been making challenges in court to stall the process of having a selection panel for IEBC to rethink their minds and give way for this noble cause. Because the country cannot go to the next elections without boundary review, without boundary delimitation, and without holding by-elections of the constituencies that are already vacant, either by way of resignation, death, or court processes. We also have many wards that have got vacancies that need to have by-elections. And as you know, the Supreme Court has directed that IEBC means commissioners and not the secretariat. So without commissioners, we cannot move.
Jatend piny William Ruto ochiwo milion 2 ne skul ma Endarasha Hillside Academy manyocha macho wango mondo okonygi e nyiewo mwandu mane owang' e kinde masira mane okelo tho mar jopuonjre 21. Jatend piny onyiso jaod bura Makieni Njoroge Wainaina mondo ne ni ji duto mane oyudo midhiero omisire e kinde ma nonro dhi nyime ka osingo mar biro manyo wuon skulno David Kinyua bang' nonro rumo mondo gipor wach ewi kaka ibiro neni skulno dhi mbele gi chenro mage. Jatend piny owacho magi e kinde mamoko kuom jonyuol mapok oyudo nyithindgi bang' masirano podi ni kod chuny madigni ka piny owacho to ne olando ni giseyango kuonde ma jopuonjre duto nitie. Kwa wale watoto ambao waliteketea katika moto, tutapanga mazishi yao na wazazi wao. Wale viti yao ilichomeka, gavana ameniambia kuna wanafunzi karibu 140 hivi. Kwa hivyo bwana Wainaina, wewe ndio mtu yetu ya mkono ya pale. Kama mbunge wa pale Kieni, nitakutuma tena leo na shilingi milioni 2 ununulie wale watoto wote wale viti yao ilichomeka nini, masanduku, nguo nini, ndio watoto wetu warudi shuleni tuweze kusonga mbele pamoja. Mimi vile vile nitatafuta huyo bwana Kinyua ambaye ni mtu ambaye alitengeneza hiyo shule na anasaidia watoto wengi. Baada ya investigation kukamilika, tuone pia vile tunaweza kusaidia hiyo shule. Jeuchiela kamotingo bila Rio kod MCA Makalda Kanyarwanda Felix Okwanyo oyudo hinyruok bang' kweth moko ariyo bedo kod gwandruok kalaro lo man kod mula mantiere Nyatike e kaunti ma Migori. Tulo makamano nomuoch bang' gavana ma Migori Ochilo Ayako nodonjo kar kunyo mula no mar temo motelo ne romo manochana tim gi jokuny mula ewi bath lobno man kod mula mane idwa timne Kodesa. Gavana Ayako notam donjo e kar kunyo mula no gi oganda moko mane goyo koko, gino manochuno bila tiyo gi teko mondo mi gavana no odonj e kar kunyo mula no. Kata kamano jokuny mula go notiyo gi lwenya moko mar rakore gi obila kendo hinyo bila Rio ka ji mamoko ariyo noyudo hinyruok bang' kanyo chwadgi gi magina. Ji mamoko ariyo noyudo hinyruok matindo. Wananchi wanalia, wanasema they don't want Chinese, then you want to force Chinese to the hill by force. So I think the people, power belongs to the people. The people have sent a very strong message, and also I'm beseeching the security team, let them not be used like tissue paper. More so to my DCC, let them not be used like tissue paper with our leaders. Member of the county assembly of that area had a fight with some people there. When I went there, he wasn't there. I found representatives of the artisanal miners. We had a brief discussion with them. They complained about the presence of brokers. My doctors and my team of nurses at the emergency room, they are handling it accordingly. Right now, most of the patients which have been brought, they are absolutely stable. But yes, they do have serious injuries, especially to the head and to the chest area. County ma Homa Bay en achiel kuom counties mapod nigi pek kaluwore gi midhiero moko adek madongo mabende ong'ere kaka triple threat majuko rowere kendo en lweny ma sirikal kod riwruoge ma ok mag piny owacho osebedo katiyo kanyakla mar duoko piny. Thoth midhiero majuko rowere ahinya to mago manyiri thoro timore e gwenge kendo ma osemiyo moko kuom nyamrerwa kod ruodhi e county ma Homa Bay
owuok oko gi riekni mag konyo e kedo gi midhiero no. Jafwambo marwa Ali Abich leronwa mathoth. Lweny mar kedo gi midhiero moko adek mathoro imoro were ahinya to mago manyiri kata triple threat kama oting'o wachga moyie ma oiu landruok kute mag ayaki manyien e kind rowere kaachiel kod lwenje mag kit chwech en chandruok maduong' ma sirikand kaunti ma Homa Bay kaachiel kod migepe mamoko osebedo ka kedogo ka nyamrerwa kaachiel kod ruodhi gi jolupgi osebedo ka konyo e kedo kod lwenyni ka gin bende giwuok kod chenro mopogore mar reso rowere. Nicholas Osoma en jatend nyamrerwa e gwenge mag Lower Korayo ka chud bura mar Angwe wacho ne gweng'no gichoko rowere manyiri kaachiel kod mago ma yawuoyi ka gigo kodgi mbaka e pek mag kale kendo puonj be gimiyogi e yore mag nyalo ritorego. Triple threat en landruok mag iye moiu, sexual gender based violence kod early teenage pregnancies. Koro ma osebedo ka ni malo ahinya ma kendo ne wasebedo gi chenro mar go mbaka kod joma tindogi, chuo kod nyiri kaachiel kod jonyuolgi mondo mi ging'e ni sama magi timore to ngimagi ok ni kama ber. Kambaka ma kamano bende genywani rowere mantie sekta mar boda kaachiel kod jokanyo e sektas mamoko. Manyo boda gi ma ole tendo manyiri gi boda gi mating'o gi. Wasedhi nyaka boda stages ok kod gi mbaka. Kendo wamor digine nang'owa gimo gina the sense nikech magi nyiminegi magi nyigwengegi. Bende koti gi nyam rerwa kende watiyo kata gi ministries moko kaka ministry mar interior chief otiyo maber. Adana wach bende watiyo gi ministry mar education schools kwa there we are able to liaise with the school matrons. Thoth midhiero mathoro juko rowere gin mago matimore kor gwenge ma irito gi ruodhi kod jolupgi kendo lipodego kungo chopo ofisegi kapok ochopo e bede migepe mamoko mag sirikal. Jalup ruoth ma Lower Korayo Judith Ojejo lero moko kuom okenge ma giketo e kor gweng' mar kedo gi midhiero adek madongogo. Watiyo gi jodong gweng' wango ma orito villages kae to koka wak take from information from jodong gweng'. Koro with jodong gweng' still not enough mondo wa reach out to the people in the community. Spies one go. Like in every nyumba 10 one keto spies ariyo. Koro kako yudo wach o identify nyathi man gi ich, o identify nyathi ma osiep nyathi wadgi kata o identify nyathi mosiep wuoyi machielo kapod odhi school. Information ni chopo ne assistant chief e sama chon. Sekta mar thieth bende ni kod ting' maduong' e lwenyni kendo nitie ute mag thieth e kaunti ma Homa Bay mani kod kuonde ma oketi ne rowere mag nyalo yude puonj kendo ginyalo goye mbaka e pek machandogi. Osiptal ma Nyagoro e kar chund bura mar Angwe gi mano manyal kinye kar chund bura ma Homa Bay town gin moko kuom ute thieth ma itime chenro mag rowere. Rowere mane yudo EMOU ne gin 45%. Matiende niya 35 girls ne yudo ich kasagi mapokoromo. But gisani e dwe mar 8 2024 oseng'isore gi data ma wan godo ni sani wan mana gi nyako achiel of the age of 15 to 19. CHVs magwa nigi referral forms. There is a way mag refer these patients to gi inform in prior ne maybe service provider man kanyo ero ni I've sent you a certain client tadwaro ni mondo yud such a service. Koro CHVs the youth champions osebedo katiyo matek mar end the triple threat. Riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni Naya Kenya odiero moko kuom ute thieth e kaunti ni kaachiel kod rowere ma gitiyogo mar chiwo puonj e kor gwenge ne rowere e yore mag nyalo duokogo piny midhiero ma jukogi. Koro wadhi e community wapuonjo nyithindo, wapuonjo jonyuol, wapuonjo joma chuo kaka wanyalo ensure ni wageng'o kute mag ayaki kuom nyithindo matindo, kuom rowere, wageng'o iyo momondo kuom rowere gi vijende matindo. Ing'eni gin giluoro gabiro hospital, koro watemo mondo wadhi e gwenge mondo wakelgi e hospital. To giluoro ahinya nikech gineno ni gidhi bedo judged, to mano to ne lack information about services gi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Nyakwara Mugajwangi kanye machopo godo e giko mar weche manyien okinyi makawuono we asomo kuom ote muchwalonwa gi sani. Achieng Joyce ngisa kaini morning Joyce aneni maler kabisa from Gusiland kae. John Elton wacho ni onge gimoro amora ma jatend piny osetimo. Frederick Osuru bende wacho no yaore Joyce aduoko ni Nyasaye erokamano kuom ngima. Nere ni jalup ker ok mor gi ODM donje sirikal mbele kae ok bibedo maberne. Wacho ni gitine jopiny giwere gi siasa nono Alfred Osuru and Dandora Phase 2. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho na sedonje chenro ka an umoja enako erokamano ni Nyasaye kuom yawnwa pinya. Erokamano ahinya kuom bedo koda e kinde madhi mbele kod chenro mar piny. Akaw mana yuyo madundo gi sani kae taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mambo. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. Tuambie kwa majina unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanya biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza. Pale jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni
Longere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyiso oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngajo ng'ato mar rameny piny. Chik by Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lam. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugejo ng'isi ni bang' yueyo madundo tabro bedo kaduogo kod nonro mar gazeto kinyi makawuono. Antiere kae kod Eric Okeyo Kizito, jafuambo mar mondo mi walid ni gazeta kendo amiyi siso mar ng'eyo gigo manitiere gazeto. Yaure Kizito ichiew nado kinyi makawuono? Kare Joyce. Machiegni nonro mar gazeto. Weekend mare obedo nade? Weekend obedo maber. Nodhi maber nikech ng'iyo kaka wanjo era mag Manchester United watimo gimoro. Kata bed ni Arsenal be notimo gimoro to bera pod gibro dhacha kama to tiwacho nang'o Joyce. Kata bed ni thor gweno kokok to piny to nyaka ru. Iwane wacho ni gimoro kochane timre to timre kata ng'obedi. Bende wacho kata niya kata bed ni otino bor manade to pino nyaka ru. Koro kata bed ni weche bet matek manade to giko gi bende nitiere. Aya, angeni jiwo ji makare ahinya okinyi makawuono. Nyakwara Mugejo okinyi makawuono adwa nwachak kod gazeta ma Daily Nation. Ase nyisini gazeta okinyi makawuono weche magimiyo peka beto pogore. Gazeta ma Daily Nation mwachako godo okinyi makawuono Kiziti no malo kanyo. Ondike kanyo ni secret deals rock Ruto's regime. Mano kutudore kod wanyalo wacho ni winjruok ma aling' ma sirikal mar William Ruto osebedo ka donje. Kutudore kod wanyalo wacho ni mano mar temo reso moko kuom kembe ma pacho kae. Kata kamani wacho ni nitiere tenders moko magisebedo ka gidhiro ma ok gikao pach jopiny. Wach makamano mipeke it gazet mar 4 ka achiel kod mano mar 5 wabubedo kwa lide. Weche mamoko mabendo mipeke okinyi makawuono ineno picha manitiere kae Kizito. Magi gin weche manotimore odiochieng' manyoro e county Manyeri. Openj kae ni where is the DP? Where is the deputy president? Jalup jatend piny Kenya nitiere kanye? Kom moket kae mane kom mane oket tenge ne jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kata kamano odiochieng' manyoro no rem chopo mano e kanisa mano mar African Independent Pentecostal Church. Odiochieng' manyoro kama jatend piny Kenya ka achiel kod jotelo mamoko ne nitiere. Mano medo mana nyiso seche moko pogruok manitiere e kinde kod jatende William Ruto. Weche mag somo bende aneno koket kanyo. Mano ka koro ndik kae ni why universities and schools are in turmoil. Mano kotudore kod ng'anyo mosebedo e pacho kae. Wang'eni kochakore chieng' tich adek mano ma jumani jo tije mago mbang' mbalariany ma pacho kae gibuogo mar bago ng'anyo kaluwore ni sirikal ok osewinjo dwaro margi mano mar medo gi osara. Nyaka sani koro iwacho ni riwruoge ariyo mago mag jotije mag mbalariany e pacho kae osenyiso jokanyo maggi maderom 30,000 mar mondo mi ochak ng'anyo ayanga kaluwore ni sirikal oserem chopo dwaro margi. Kizito dwa ni mane wach mwachak godo e it gazet mar 2 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Nikech wang'eyo ni ok en mana ng'anyo no kende ma oseneno e pacho kae. E chak mar tam mar 3 ne waneno ka jopuonje mago mag sekondar bende no ng'anyo. Kata kamano ne gidok puonjo kata obedo ni winjruok tok nen mano mamorogi. Ne gidok adoka tok ka riwruoge mago ma kedo ne ratiro mag jopuonje mag sekondar nochuoko gi winjruok kata obedo ni gin kaka jopuonj nok gimoro ahinya Kizito.
Joyce, wach mantie ka en wach mapek ahinya nikech en wach no mambulo somo e pacho kae. Ka koro waneno ng'anyo moro machielo ka koro chan kanyo, mano riwruok jopuonje mapuonjo e skunde mag mbalariany bende koro nyiso jopuonje mag mbalariany ni kochopo tich adek mar mondo mi koro kik gidonje e klas mar puonjo, ma koro kaluwore ni ne gimiyo piny owacho thuolo mar juma achiel mar mondo ne kete tim chudo mar osara kata ywaruok mosebedo e wach mar osara kanyo Joyce. Ma koro ng'anyo ma bende koro wacho ni rocho weche ma medo rocho weche mag somo e pacho kae. Kinyalo paro jopuonjre mag mbalariany bende nyicho ng'anyo kacha ka gin kod juro kalure kod lai mar chulo omenda mar somo masani magidwa ni ogo piny, mano new funding model magidwa ni mondo mi ogo piny wadoge chudo manyachon cha Joyce kanyo. Weche gi bende biro seche ma bende wanya paro kanyo ni nentiere ng'anyo mar jopuonje mapuonjo e skund sekondar madundo mago ma junior kacha cha makata gi lak seche gi pod gin kod jur gi piny owacho kalure kod kit omenda osara michulo gi kanyo ma giwacho ni tin ahinya. Koro Joyce, en ng'anyo mokwako weche mag somo nikech nwaparo chien kacha bende skund sekondar jopuonje no ng'anyo kata ne bed ne gidok kanyo mana kaka isewacho no to ok ne gimor ahinya gi kit winjruok manotim kanyo e. Joyce, koro mae en wachego mamedo mana rocho weche mag somo kanyo ka bende nwaneno telo mar Kenya Kwanza ma bende nyaka ne donje telo osekawo higni 2 to kuom higni 2 gi iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod sirikande ne ni kod wechego mabeyo mar bero somo mapacho kata ineno ka wechego manotemo kelo koro pok odonjo kanyo ahinya. Paro jatend piny Kenya noloso duol moro mano Presidential Working Committee mar mondo mi norang weche mag somo gi to kata report margi bende pok okete tim, pok okete ayanga kanyo e. Koro weche mag somo medo mana rochre pacho ka Joyce. Aya weche makamago warito mar neno kalore ni mana ka ndika ni riwruoge mano mar University Academic Staff Union kaachiel kod Kenya University Staff Union mano juma mokalo ne gisechiwo notice margi mano mar ndalo 7 mar bago ng'anyo bang' ndalo 7 mano tok sirikal rem chopo CBA kata Collective Bargaining Agreement margi makoro chiegni rumo ayanga. Wang'eni chenro makamano bro bedo ka ng'uko chenro mag puonjo e kuonde tiegruok mamalo mopogore opogore. It Gazette mar 3 kanyo Kizito bende nyaka sani koro wang'eni piny owacho mano mapacho kae sani koro oseketo tenge mano omenda maderom bilion 6.7 makoro bro konyo e gayo tuo mano mar guonyo mar Mpox kata Mpox manyaka sani koro iwacho ni piny Kenya oseyango ji 5 kata cases 5 mago mag tuo mar guonyo mar Mpox mano e county ma Taita Taveta, Busia, Nairobi, Mombasa kaachiel kod Nakuru mago moko kuom counties moseyuda ji kod guonyo mar Mpox e pacho kae. To nyaka sani waseyango ne ji kit kaka guonyo ne landore kod moko kuom ranyisi ma entiere godo kod kaka nyaka sani wanyalo wacho ni en okang' makare ni sirikal koro yango omenda mibo bed kiketo tenge mondo konye rakruok kod guonyo mar Mpox. Kizito jagoro mogire migawo mar thieth Mary Mudhoni nyolando wach makamano piny owacho koro oseketo omenda maromo bilion 6.7 mar temo geng'o kata gayo landruok mar tuoni. Ma omenda ni Joyce owach kanyo ni udhi opoge kidieny 3 mano local allocation mano madhi e kor gwenge, mano madhi e regional kod mano ma koro bedo sirikal mamalo e rakruok kod tuoni. Joyce, ma tuo ma bende koro lak seche gi nitiere mano oseyangi kalure kod ranyisi mano ket kanyo e makoro kelo luoro e yorego mag ngima. Joyce, inyaparo okelo luoro kalure ni chien kanyo bende nwasekadho midhiero mar corona ma bende nwaneno kaka ne orocho chume pacho kae, norocho wechego mag wuoth, norocho weche mag somo ma bende nomiyo nwachalo jogo manentie jela. Koro tuoni en bende okelo luoro ni kadi bedo ni onyalo medo landre ahinya pacho ka to nyaketo e jela. Pinjego mosemonjo waseneno gimosetimo kendo oganda mathoth osewito ngimagi. Kineno ranyisi mare en guonyo malit ahinya Joyce kanyo e. Koro kang' ma piny okawo mar ikruok makae nyalo bedo makare e gayo landruok mar Mpox. Joyce, to nyaka sani bende oket kanyo kaka omenda makamani bro bed ka itiyo godo. Nyaka sani oket kanyo ni local containment budget miwacho ni en kuonde mikete ji mar mondo mi gibed kar kendgi kata temporary isolation spaces. Iwacho ni bobed kiketo e counties 14 kama koro nitiere nyalo mamalo mar gambo tuo makamani. Iwacho ni chenro no kende bro bedo kakawo omenda madero milion 800. Kopogore kod mano wantiere kod nyiewo gige
thieth miwacho kanyo ni procure treatment commodities kaachiel kod manyo wanyalo wacho ni gin gigo ma inyalo ti godo ahinya ahinya e tiego ji makotudore kod tuono mar mpox. Obiro bedo kokawo $230,000. Wantiere kod referral cases ibo bed ka ikawo kanyo kaachiel kod contact tracing matende ni manyo ng'ama nosebedo machiegni kod tuono mar mpox biro bedo kakawo $195,000. Kaito wantiere kod chenro no mar tiego jotije mago wanyalo wacho ni gin nyamrerwa nikech ondigi kae ni community health workers. Obiro bedo kokawo $92,000. Kaito tiego nyithindo manitiere school kata sensitization of school communities biro bedo kakawo $120,000. Mane kaka ibo bed ka ing'injo omenda makamano mano $6.7 moket tenge ne rakruok kod tuo mar guonyo mar mpox. Kizita adwa wadhi mbele mana mapiyo piyo. It gazeti mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazedni mar Daily Nation mano e wach mane gazedni mar Daily Nation omiyo peko kinyi makawuono kaka sirikal mano mar Kenya Kwanza osebedo ka donje winjruok kod kembe mopogore opogore winjruok makamago kata kamano Kizito okosebed kikawo pach jopiny. Ondike ka ni big money secret deals rock Kenya Kwanza government mano kotudore kod kaka gisebedo ka gikawo gidonje winjruok kod kembe mopogore opogore. Wang'eni mokwongo mano miyo juma mokalo ne waneno ng'anyo maduong' ahinya mano mag jotije paw ndeke en mano mar Adani mawuok e pinyno mar India mane korilieko ne dwa kawo moko kuom tinga mag JKIA to jotije makuro ne ywak ni wan kaka jotije pok waneno kata contract makamano pok wang'eyo gimoro amora. Mano miyo nyaka jatend migawo mochung' ne wechego mag apeyni Davis Chirchir nochopo e nyim od bura kacha mar mondo miyo chiw ler kotudore kod winjruok ma sirikal osebedo ka donjo godo kata donje e moko kuom kembe mawuok e pinje maoko. Kizito ni Joyce wacho ni mag gik makoro nitie mudha ahinya gino pek kendo itimogi e bwo rumbi gin gigo ma ok yange ma bende wacho nang'o tenda ma piny kata sirikand William Ruto sani koro chiwo ne kembe opogore opogore gin mago ma ok kawo pacho piny gin mago mitime mudho gin mago ma ok nyal yangi makoro ochak kanyo kod kanyo makoro wacho ni kambino mar ndeke kata paw ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport idwaro mar mondo mi kambi mar Indian Agromet Adani Group mar mondo mi ota chenro kanyo e Joyce. Koro wacho nang'o ma wach ma ok oyangore jopiny notime mudho kanyo mano menda kanyo miwacho ni chiegni maromo $127 moro Joyce miwacho kanyo en mano mar Edible Oil menda mare romo $16.5 ma bende wacho ni orak mare ne okoket ayanga. Joyce nyalo paro nyiepo mar modhi mane wacho ni government to government deal kacha bende mane wachne ne pek ahinya ma bende mane nogai mar ODM Raila Amolo Odinga ne nopingo kanyo ahinya. Iwacho ni gin mago mane sirikand William Ruto ne otime e bwo rumbi jopiny ne okong'eyo ni to okenge mage manokawo chik nokolu chik mar Kenya sani chiwo thuolo mar ni japiny nyaka kaw pache mondo winj japiny to wache ang'o e weche makamagi. Koro iwacho ni orak madongo dongo maka omenda mathoth mago ma sirikand Kenya Kwanza timo gin mago ma ok oyangi jaga budget kata bende wacho kanyo nang'o janon buge mag piny owacho bende en bende wacho kanyo nang'o obok monego bed ni koro nono nitiere kaka koro ok miye mar mondo mi ni to gigi notimre nade koro nyiso nang'o gik moko matimre gin mane bwo mudho gintie mana bwo rumbi Joyce. Aya nyaka sani bende wang'eni nitiere ji mopogore opogore mosebedo ka chwalo kata ng'ure doho mano kotudore kod weche ma sirikal timo ka ok okawo pach jopiny. Wantiere kod ranyisi mano seneta e kaunti ma Busia Okiya Mtata nyaka sani koro wacho kae ni ok wanyal uso birthright marwa. Ondike kanyo ni for a bowl of soup. Owacho ni kato bedo ni sirikal oketo maino margi e deals makamago giwacho ni kuom ranyisi mano kambi mawuok e pinyno mar India mar Adani ok bi kawo paw ndeke mano mar JKIA. Kata kamano wang'eni bende weche makamagi osemiyo ji mathoth osebedo ka dhi e doho ka koro gikwedo wacha mar kawo kata mar sirikal donje winjruok kod kembe ma ok okawo pach jopiny. Adwa wadhi mana mapiyo piyo it gazeti mar 6 mano mar gazedni mar Daily Nation kama lup jatenda piny Rigathi Gachagua odiochieng' manyoro norem chopo e romo kama jatend piny Kenya William Ruto ne nitiere kendo nonenore alanga kata lela ni nitiere kom manoket ne tenge
to ang'e ni romo makamago koseket ni kom tenge to kom makamano biro mana dong kanyo ibiro ok ibiro to jopiny biro mana neno nok ibiro. Ondika ni Gachagua misses event attended by Ruto in backyard. Not matende ni nodhi mana kuma jalup jatend piny Kenya wuoke. Kata kamano Gachagua nobuono mar chopo kuro. Nyaka sani koro iwacho kae ni jatend piny kaachiel kod jalupne nyaka sani gisebedo ka wanyalo wacho ni giseyore. Ng'ani seyo ng'ani, ng'ani seyo ng'ani. Waseneno ka gintiere chenro mopogore opogore kata romo mopogore opogore maseyo makamagi osebedo ka wuok. An korka kora nyalo neno gino marach ahinya ka nyalo bedo ni jatend piny Kenya nong'iso jalupne ni chieng' Jumapil wadhi kama kama to buono ok odhi. Onyisa pogruok manitiere kindgi Kizito. Ma picha ma rach ahinya nikech kom koro ket kom tiere nono e kinde duto mar nyasi no. Jatend piny Kenya William Ruto bet to bathe kanyo kom no monego bed ni jalupne Rigathi Gachagua ne bete ni nono. Ma en bende mane kaunti mowuoke kaunti ma Nyeri no. Koro eno neno mar mondo mi odhi mane kaunti ma bathe kanyo mano mar Kirinyaga ema jalup jatend piny Kenya nodhi. Ma bende koro jowach apise Gachagua to wacho nang'o ni ne ok ochopo kanyo kaluwore ni seche ni kama ne nitie nyasi cha nodhi mar Rieya mano tame chopo kacha cha. Joyce dira ria nade tinge maber ni jatendi nitie machiegni mano nego beni bedo kanyo. Dong moro mane kawo seche mang'eny ma koro iweyo teringi dhi kama jatendi nitiere. Ma weche ma bende koro nuo kanyo Joyce gin weche go manyiso pogruok mantie kind jotelo ariyo gi. Wach no chakre mana gokinyi kama jatend piny Kenya William Ruto nodhi e kanisa moro mayude batha paya mar Outering kae kama ne gintiere gi jatend kweth mathoth e od bura jaod bura ma Kikuyu Kimani Ichung'wah ma bende no uloso kanyo Joyce. Ma bende kaka ne jatend kweth mar jogo mathoth e od bura ne wuoyo ne nyiso pogruok kanyo. Mano nyiso jatend piny Kenya niya kakori ineno mar ni dwa tiyo ne jopiny maber to nitiere thuol moro monalre lweti mamoni tich ok thuol ne mitengo to lwar piny. Makoro nowuoyo ka nogeto jalup jatend piny Kenya Gachagua makoro nowacho na ka beto jatend piny Kenya otenge owuog oko kanyo. Magi weche mag siasa ma bende waneno ka koro kelo pogruok e masawa mar Kenya. Kancho waneno chien kacha bende koro nitiere kaka nchiak ipoge mantiere jood bura moko mane koro neno ni gikawo Kindiki jatend migawo mar arita mondo miye mobed jatend kata jawache loge kanyo. Mama koro kelo pogruok ma bende ka ngidhi mbele kanyo kod oboke ni idhi do kama chienglo bende koro kete ni kaorula ipimo masa mar Kenya king'iyo godo yier mabiro ni to da poge kanye akawe gi Nyandwat koni kosa kawe gi Imbo koni idwaro poge koro ma pogruok mosewuok ka Joyce ma koro bende koro chalo gima nonenre ayanga. Akaudi ching manyore kaunti ma Kirinyaga nitiere jogo ma koro oteno mano jalup jatend piny Kenya nyaka sani koro ne gilieko ni nitiere chenro manyien ma koro wuok e lela ni dwaro nitiere mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya ne otelnegi kanyo kod senator e kaunti ma Kiambu mano Karungo Thangwa mabende no wacho kae kata kamano gi buono kata gi singo mano maneno ne gi thicho oko paro duto mar thicho oko jalup jatend piny Kenya e apisi mano Rigathi Gachagua bende giseyo moko kuom jod bura 48 mana kaka isewacho ni koro ne wacho ni Gachagua ok en jatendwa kendo ne gi endorse jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ni ema koro biro bedo katelo ne oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya East. Yeso medo bedo matek ne Gachagua ne bech kendo ng'iyo ng'ato mache kedo ne matek ahinya mano gavana ma Nyeri Mutai kanyo to eto koro ne en kod jatend piny Kenya William Ruto ma embe kaka noloso nokoni gichung' kod jatend piny Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto noloso kowacho nang'o jowadwa unche kwa wuok e yiero to koro mosechagoni yiero mar higa mar 2027 pod ni mabor. Owacho nang'o yiero no en mana Nyasaye gi jopiny ma bro ng'ado ok en marwa mondo mi wang'adi. Koro nokwayo gi mondo mi gibed gi chop singo mane gimiyo jopiny. Koro wacho nang'o auta pek mar siasa koso nyabedo ni kaka nyicho lokecha ema kelo wachni. To euta mapek mar siasa no mane mi adwa ni wadhie machinglo manitiere it gazet mar 11 mano mar gazet ne ma Daily Nation machinglo makamano kata katun makamano Kizito ano ni kwano sechako gore kae mano mar yiero mar higa mar 2027 wang'eyo ni kata odiochieng' manyoro e kinde mane jatend piny Kenya ne loso nitiere weche moko mano wacho jalup ne bende kumano lose bende nitiere weche moko mano wacho mano kotudore kod yiero mar higa mar 2027 Kizito king'iyo kanyo
nitiere matrix moro kanyo magore to nitiere ng'ama oting'o makas. Matrix makamano kata kamano ing'ise kanyo no ng'ade ng'acha be pimo to koro podogo kwan ni yawa koro anga ng'ade gi kanyo. Wang'eni matrix en kwano magore kanyo en kwano mapek. Igoye masawa mar Kenya. Ineno ka got ogor kanyo. Mane god Kenya masawa mar Kenya. Idwa bare nus kose. Idwa bare. Koro josiasa ng'iye. Sami ng'iye ni koro kawo ipime, mano gimineno kaka jogo ma pimo kama idwa lose ndara pimo ga godo. Koro gikawo got masawa mar Kenya gipimo. Ineno ka iwa fut kacha wakayo gi koni. Wakayo gi gweng' ma Wameru kod wa Embu kecha. Mabende ni neno jod bura moko nosebedo kacha makoro yango nango ni Kindiki ema koro bedo jawach e loge kanyo e. Koro ipoge ing'iye to dhi bedo nade kalure kod yiero mabiro. Mano e siasa man kayo. Majalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho nango. Nowacho ni mar mondo mi owe ji oti nebe koro ng'iyo kanyo ka oneno jok moko tie matemo diye matemo siko wiye. Dhi bedo nade Joyce? Dhi bedo dong higni 3. Odhi bedo nade? En sesa ma yete kalore ni kinde mang'eny wang'e ni god Kenya kata masawa mar piny Kenya e kuma nitiere ga kwano mbulu mathoth. To sani koro kaka gigore to girakore nyalo bedo ni e yiero ma 2027 mana kwano magore kama ginyalo pogore diere masche moko kata yudo lemo moro malong'o ginyalo yudo. Kata kamano Nyakwara Mugia Jong bende nyalo pong'o machinglo makama gi wiye. Tineno ka wi matrix makamana no makoket debe mago mag luto ombulu ndik mana XXXX. Matende ni koro gikiane gidwa ng'ade gi kanye. Ji ariyo gi ema ng'iye okagi koni. Ochiko debe mare ng'ato bochiko debe mare to giketo ng'ama pogo negi. Ng'ato dwa keto Kindiki kocha, ng'ato keto Kimani Chunga kod Ndindi Joro gi koni. Idwa ni ipoge nang'o. Haya. Adwa ni watiek gi kanyo gazet ma Daily Nation. Wadhi e gazet ma The Standard walith mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet okinyi makawuono. Gazet ma The Standard wach magi miyo pek okinyi makawuono en kotudore kod ng'eto mane ochiwne ogai mar obila e yor kojolo mano Gilbert Masengeli. Sani koro ilero kae ni dilemma of having convict for police boss. Wang'eni chieng' tich abich juma mokalo Kizito nitiere ng'eto mane doho golo ne ogai mar obila mano tok kanoserem chopo e doho nyadibiriyo. Doho ne siko luonge mar mondo mi obi oler kuma ji adek mane obila olal godo kata omaka apoya nitiere kata kamano nosiko kobuono chik mar doho. Mano miyo juma mokalo ne waneno ka mano jang'ad bura Lawrence Mugambi koro nyise ni omiye thuolo mar ndalo 7 mar mondo mi ochiwre. Ka kamano to bende nong'adne twech mano mar dweche 7. Bende no nyis mano jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae Kithure Kindiki ni one ni ogai mar obila mano Gilbert Masengeli o serve jail term ma bende ondik ne penjo. Ni bende mano bro bedo katimore kata kamano bende no ka riwruoge mopogore opogore bende osebedo ka wuok oko ka chwalo duon gi kotudore koda kaka ogai mar obila e yor kojolo Gilbert Masengeli osebedo ka dhi ataro mag chike mag doho. Kizito en wach malit ahinya. Ochalo mano mar rocho katiba ma pacho kae nikech ma en ogai mar obila monego beni tie bo chik monego beni luwo chik. Ento nobuono chik mar doho mane dware mar mondo mi chop e nyim doho kachae. Mano miyo doho koro nochopo mong'ado ni koro mi ochidhi ochamo ganda dweche 6 gi kuon marep skuma mobet kod beti. Koro kanyo wadwa ng'iyo ni to bende obro chopo mana kaka iwache no jatend migawo mar arita koro nonyis mano ni wach no chopo kare. Mwarito to bende dhi chopo. Koro Joyce wacho kanyo nang'o. Bedo kod ogai mar obila ma en jatwech monego beni koro ni tweyo. Ma wach mwarito bende koro ineno kanyo ka jogo ma kedo ne ratiro mag oganda wacho ni gin kod yore mathoth ma ginya tiyo godo ka giwacho ni do ni kod teko mar neno ni jago ni ochopo chik kata ochopo ng'eto motimo dwaro mar ng'eto mar doho kanyo Mabende ne giwacho ni gin kod yore ma gibro luwo mar neno ni wach makama otimore. Koro ma kelo kaka piny mar Kenya watemo rango ni to koro dhi bedo nade ni jogo motelo monego bed ni luwo chik ok luwo chik. Nikech koro wadhi ng'iyo ni ng'ani bende koro en ng'ano ma oromo bede apis. Mabende giwacho kanyo ni ja Kenya moro nyalo wuok madhi e do ma mak bura ni ogai mar obila yor kojolo ni en jagono ma ok oromo nikech koro ok luwo chike mag pacho kae. Koro watemo mana rango kon gi koni ni to dhi bedo nade. Mwang'ia ne katiba mar Kenya be oriti
ka ibuonogi ka koro imedo buongi ni jogo motelo ma koro nitie mbele ne to dhi ka wach ni nade nikech koro etmo koro gi lakseche go telo nobila ng'ama dhi make ka tere ema rito wadhi ng'iyane. Aya, kopogore kod mano, wach machielo mabende aneno ka gazedni, mano ma The Standard omiyo pek. Wanyalo wacho ni en koro confusion, kata pogruok e paro, masani koro mienjo. Wang'eni juma mokalo jatend piny Kenya William Ruto nodhi e limbe mano mar ndalo 2 e pinyno mar Jerman. Kama bang'e kane oseduogo e pacho kae, ne olando ni nitiere tije moko 250 ma nitiere e pinyno mar Jerman. Kendo nowacho kanyo ni jo Kenya biro chako wuok e pacho kae kochakore tarik 27 dwe mar 9 ka koro dhi tiyo e pinyno mar Jerman. Kata kamano, pinyno mar Jerman owuok oko ka koro gikwedo ni ok ne wayango ni en namba mar rowere adi mabiro bedo ka dhi e pinyno mar Jerman mar mondo mi otie. Mano ka koro gindiko kae ni what jobs. German denies Ruto 250,000 deal. Mano kotudore kod kwan mag tije. Mane jatend piny Kenya William Ruto wacho ni ero koro oseyango ni nitiere ne rowere e pinyno mar Jerman. Weche makamagi koro kelo pogruok moro. Jatend piny wacho ma, piny manodhie bende wacho ma. Okelo confusion moro maduong' ma ok ber kata ne pinje maoko. Kizito. Okelo pogruok. Mawambe koro wapenjo to gin tije mane. Mano be kako penje no. Jatend piny Kenya William Ruto nyodhi e piny mar Jerman kacha cha. Mabende nwaneno ka en kod Raila Amolo Odinga kacha cha. Wuoth ne ni makare. To mana kuom seche matin. Kowuok e piny mar Jerman koduogo e pacho kae. Koro piny mar Jerman wacho ni ok en kaka iwache no. Namba mar 250 mag tije mwacho go wanonge kata bed nango ni ne gibede winjruok ni tije moko dhi neno ne jo Kenya to ken namba moket kanyo ne ma koro keto jatend piny Kenya rameny to gik mowacho gi be gin ga gadieri e igi kanyo e. Koro mano be wan bende koro wakawe waketo wang'iyo adieri ma jatend piny Kenya ketonwa e seche molando ga weche go momiyo jo piny. Kizito wach ni mogik ka watieko nondo mar gazet. Joyce wacho nango dhap de tongogo e chiemb otenga. Mano koro wacho nango ni kwariwore kanyakla kok de monjwa to kwabedo kod dhao kaka mano mar ongogo cha masama gi makre cha otenga neno gi chamo gi koro en mana riwruok e teko dhano med mana kete kae nikech kai wacho weche mar oteke ne ng'en kaka nene biro imenyo piny iwacho gi chir maonge luor gikete mana ramo gi seche duto. Erokamano ahinya Eriko Keyo Kizito kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ibi walidhne nyakwara mogi ajwang' gazet momori e kinda The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny some yo makare. Akaw yoyo madundo gi sani bang'e to James Opondo japicha bro bedo katai e nonro mar weche tuke. Kik idhi mabor. Imagine exploring the heart of Europe where ancient history meets modern marvels. View Travel invites you on a 15-day, 14-night European adventure starting from $3,715. Discover the enchanting cities of Madrid, Barcelona, Paris, and Rome. Stroll through the imperial forums in Rome, marvel at the Eiffel Tower in Paris, and witness the grandeur of Santiago Bernabeu in Madrid. Cruise down the River Seine in Paris and glide across the serene waters of Zurich Lake. Experience the thrill of a high-speed train journey from Barcelona to Paris and soar above the breathtaking landscape of Grindelwald first on a cable car. Let View Travel make your dream European getaway a reality. Trust our expertise, reliability, and guaranteed departures. Let us tailor a personalized itinerary to suit your desires. Book your European Wonders adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. Akina mama wenzangu, leo nawaletea discounts za maajabu. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea mama mpenzi package ya wiki hii kutoka Quickmart. 5
500 ml quick choice milk ilikuwa 50 shillings, saizi imeshuka hadi 42 shillings. 2 kg soko ugali ilikuwa 134, saizi imeshuka hadi 119. 2 kg Ajab home baking flour ilikuwa 172, saizi imeshuka hadi 149. 3 liters fresh fry cooking oil ilikuwa 1060, saizi imeshuka hadi 699. 5 kg ya basmati rice ilikuwa 1863, saizi imeshuka hadi 1199. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2208 shillings, meaning utakuwa umesave 1071 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi kama stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukuambia sasa you can go to any Citizen Duka counter ya Quickmart yoyote yenye iko karibu na wewe and you get to pick your product. Lipa saizi na ufurahie discount yako kama stock bado iko. Citizen Duka, the home of discounts. Tugo koro eka iyo chacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni waketi pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit ne jiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero joma ero walo. Ano ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ki ineno kiyanyo wadu mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka no chako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yiere jotelo. We must allow them to work. Iwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To loki e patan. Janyao. Onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana Ramogi TV. Kik bai. Nya kona mga juang mochiegni nonro mag weche tuke odiochieng' ma kawuono kapoda amake lo Cleophas Oluoch wuoyi mathiri ng'enye pod yweyo ka odiochieng' manyoro nyo mor ahinya. Weekend ni odhi kode maber, kata kamano Kogala ok nodhi kode maber ahinya. Onyisa ni en gwenge makadho wad nam chumbi, oyweyo mos, ochamo chumbi, pi donje dende. Kata kamano nyakwar mga juang arwaki chenro ni abro bedo kata yie odiochieng' ma kawuono ka odiochieng' manyoro klab mar Gor Mahia no oyudo katek e alap ma Nyayo. Odiochieng' mar Ngeso bende polis nogonegi matek gi Zamalek bang' Zamalek loyo gi gol 1-0. Iwacho ka pile ni early kick-off teknega timbe madongo. Nyineno kaka nyo tek ne Southampton, Manchester nyogo Southampton
kata kamano nya kwara magajwang en mana kamano Arsenal oyudo kayot matin kata odoko ni ne gionge gi jotukgi masulwe Declan Rice kaachiel gi Martin Odegaard. Chelsea kaka pile en loch goch wako kaka dhi sani TM wacho ni keno kodhi marach tigo ne coach Simo nyise ni baba loka ne achiel ari adek en mana kamano nyakon mo jangaro kichendo ni odichenga ma kawuono nyinga en James Opondo welo sedonjo studio magwa. TM karibu weekend mari dhi nade? Kamano Opondo aparo ni okwongo go ne saero kamano kuom odiochieng' kawuono nyocharingo dala kidogo weche mag apana pal diete matin bedo kun 1 week ni jaber kaneno wach marach oyoyo kanyo gi madhenge gambo chuodho ni kanyo gajeru chuodho koro mago beyo but weekend mara nyo ber nikech samoro wasebedo pirani mantie gik moko mwang'eyo wanyalo mana ng'iyo ka Nyasaye nyalo pogogi kaka noparo but oseli kamano odumo gik ni an gi trial osego ma youth akwanga ngata manoko kanyo pan nyoro bana maler wachakore kawuono saa 2 okinyi kamtoyo Jericho ande wadwaro 21 and below kibiro kanyo kinyathi manyalo tugo mwaka mora onge gimwa chiwo accommodation ok chiwo transport ok chiwo to adwani kibiro to either ting ka in gi kitambulisho ting'nwa photocopy ka in gi birth certificate ting'nwa photocopy mondo bigo to gitu passport photos mago gik ma requirement mako puno aneno ke wanyalo tiyo kodi to assign immediately mago ma dwaro requirements ko ko aduoge Kenya ka liga panyo league ma Kenya dhi mbele to FC kidogo kang'eyo ne gidwaro nang'o nikech sani games ariyo pok kata gi number beach to gor poko kata game to gini mapaga wadwa kwayo ga Nyasaye pile mondo gibede jok manyalo kelo pingo kidogo nikech opira wanyano ka gor gocha local ka to koro okoyot kecho ndalo mama ne kiwango nitie kama osekanyaga juu ma hapa sani ujube ni games ariyo FC ne gi maximum 6 point mako waduogo wachako go opira to kora at least wayudo ngamo compete lakini aneno ka KCB maneno ka mbele kacha gi 4 points poka neno games ariyo ka ngama nigi 6 win ogo yicho go draw neno ko win koro opira ma Kenya bano time gimoro mondo ndadho ni omedre Opondo kaneka ntiane no ka ntie laps mang'eny sana ka ng'eni shida ni kanye but ka koro bile CAF nyo gocho gi Alilali mose ka company ene defending champion mar cup mar Champions League ma Africa kendo se kanya de uchielo kata Real Madrid poko timo ko ng'en ko rado gi gor mako ka samoro biro ando ka ng'eyo president yo ni ka mar cup ado ni mondo wa mak kar gor kanyo ang no ne kaka opiche nyodhi nyoro ang na nikech ka ni e chunyi kabisa nikech ng'eni dongruok mar Kogalo senior team chakre mana piny kata koro jatenda machiegni odira mar nyobiro nani anyo ber wigno nyandala to mana matin opore gi wache nini wache mpira ka pokaronjo wach mpira nyo ndala to gima nyo mako dhoga James Opondo wan gi ndara moro e piny Asembo kanyo wan awuok e East Asembo ward wan gi ndara mama wuok kamoro no yude chiro to donge oyude to dhi kamoro Ambira nyaka malo Rambugu to ndara ne rach mane chuno mana ni maitos wasija kutingo gi wiwa ma is very unfortunate koro anyalo kwayo area MCA iluonge ni Gordon Onyango Onguru mondo okonywa nikech ang'eyo no ng'ama wiye ler onyalo konyo tudre gi governor mondo losnwa ndara no kik waendelea gi ting'o maiti e wiwa to gima ber ni liano bende nyo wan gi representative mar senator marwa mohero Dr. Oburu Odinga youth leader kendo ne wan gi Betty Odinga be kanyo pa ndara nyo gi neno kata kanyo maybe nyo gi nyawuok gi kitambo kocha lakini mawuok oyude to ng'ado aora luore to donjo nyaka Rambira malo kucha ora nikech okale dhora ngawa kamae koro dhora ngawa ne machal gi mantiere break ting'eni an bende wuon agombo ni kendo achaka ter gor bas mar gor maya manyodong mama donjo ni e dalana to kako dhi ni nyalo baga gi ndara nikech ok onyal go kona kanyo maber nikech ndara rach nikech koro kirango e piny Siaya kacha apa wan ji 4 ma bas mar goro se ninde dalane an Willis Odembe wan gi Ambrose Rachier wan gi CS Owalo to wan gi Mike Musa mage joma bases magoro se ninde dalagi oseyengo ne team kwa dhi mbele
weekend nyo injili kalo kawaida kendo nyo nano Jaka Black, Father Jaka Black nyo loso misa maduong' kabisa kendo nyo chiwo nyaka sau kendo nye wan kode pap nyamor to kadhi kendo nya neno La Liga, nya neno ka nitiere gia moro ma Barcelona oseketo machono kaka wanjo Real Madrid nya koro wago kwan kech Yamin Yamal macha koro se lokri miluongo ni Wonder Kid kain mag gonde machose chakoloyo nyaka koro wan kaka wanjo Real Madrid nyaka wajipanga nikech gin gi maximum to gigo mana ji ang'wen koro nyaka wabed question mark but nyo watieke maber Arsenal nyo miya mor to gi even though gor nyo ni matin but nyo ka iya ok nyal wang' nikech macha wane class moro ne wagocho gi champions nyakoro mogo jong adwani ateri e lab ma nyayo anyisi kaka nyo timre odiochieng' ma nyoro kinde ma club mar Gor Mahia nyo bago ne Zamalek tugo mar CAF Champions League. Ya salam Rami Hisham Abdulaziz Mustafa Rabia ni beki receiver kambua lap iko sawa, pasi ta 1-2 safi akaileta ndani. Kevin Omondi saa ameushika kauacha akamwachia Rami Hisham Abdulaziz Mustafa Rabia nyepesi mno kuweza kufuna bajaji, na baada ya hapo tu ilionekana hafifu. Pasi ta Umoze unjani, pasi tau pasi Muzi tau anose hat alianza wenyewe Kennedy Onyango Vidic akatapata pasura kaugusa pasi Muzi tau akampunguza Kevin Omondi Saha akabaki na nyavu utapatapo. Wow, chengo uzuri hapa na Tahir, pasi tau anaenda kwa Wesam Abu Ali, Wesam anakwenda chini, pasi tau, pasi Muzi tau kwa mara nyingine anaweka chuma. Hakusajiliwa bure, Tahir alichenga uzuri, pasi tau akampa Wesam Abu Ali, akataka kupiga tena kwake pasi tau Hussein Mogo kama neka kano chalo nyoro e alap manyayo kama club mara Al Ahly no lo club mar Gor Mahia gonde adek kuom nono tuke mag CAF Champions League. Adona wangi penjo makawuono club mar Al Ahly no lo Gor Mahia gonde adek kuom nono bende Kogalo nyalo yudo loch e tielo mar ariyo boma ma Cairo. Mano penjo makawuono nyakora mogo jong penjo ni club mar Al Ahly no lo Gor Mahia gonde adek kuom nono bende Kogalo nyalo yudo loch e tielo mar ariyo boma ma Cairo. Willis ang'o manyo timre pap nyo pong to tugoni club mar Al Ahly gin different champions tuke mar CAF. Gen club ma tugo tuke kata madongo kaka mag club World Cup clubs kaka Real Madrid gere. Iparo nade ma nyipimo iwacho ni jolowo kuwinjre ke jo hapa. Ero kama inena James. James kanyo line up owuok. Nyewan gusipna moro Dr. Jasuba. Nyewa yudo ka papo pong. Wandonjo gimoro samindu saboro. To doka pap tayaro sepong ma wan koro nywa manyo. Wamanyo mana kama dwa nini. Kama dwa tuomre ma ok nene kata maber but gimanye lich no wachope pap. Nyan neno coach aparo ni technical bench nyo approach margi nyo giluoro team cha nyo gioge confidence, lack of confidence kosango nikech kirango nye wan gi defenders adi ang'wen abich man chien achiel otero offensive kech nye wan gi Kennedy wan gi Sylvester wan gi Umija wan gi Filmon to wan gi Simiti to kendo wan gi Rooney mbele kacho ma bende kaka mano defender nikech ichako tere mbele arambisa ichako tere mbele to karwa ko ogo defenders adi auchiel te defenders ma un kada auchiel no wan gi defender mosebudho kok goch Filimon mosebudho kok goch matiende match fitness mare chalo nade wan gi Boniface
Omondi mosebudho kok tug kata chiegni season mokalo ni osebudho sana kata game moro gi en ng'ama kata game moro cha no Elmerek cha ok apar norwake ineno. Then wan go Mija manyo hinyore Uganda e national team moting mogolo oko ticha kiduoge chao kod mako angyang akia kod ne daktari mekwa nyorango fitness maru Mija kanyo be abiro gi question mark. Koro idwa nyisa ni sama nye wan gi defenders chiegni auchiel koro wadong gi Morrison to gi Austin ema mondo koro handle no mpira